kendo jatend piny. Wadhi kaunti ma Mombasa kama wayudo ni moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda wuok oko mar siro paro mar mondo piny owacho obag twak ma bende geto tieko wach mar nek ma oyaye pacho kae, rochruok mar arita kod ng'anyo ma kinde ka kinde pacho kae. Magi ne giwacho kata bang' paro mar bago twak ma kamano e thuolo mokalo rem nyuolo lemo. George Aoko nigi ler mathoth ka e kaunti ma Mombasa. Tunataka kuona mama mboga awe represented. Sisi kama CSOs tunataka kusikia sauti yetu huko. Hawa ma-Gen Zs pia tunataka waone kama wamekuwa represented na sauti yao iko huko. Mano Betty Sharon man jatend riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni Collaboration of Women in Development kasiro lwedo wach bedo gi twak ma kata kamano koni nyaka to nywandi e pach oganda duto. Watu wa biashara, administration, alafu political parties, kila mtu awe ameletwa kwa meza na sio kuletwa tu kuketi kwa meza, kuletwa kwa meza na kumake decision, kwa sababu mambo mengi inaendelea na vile, vile Kenya inaendelea, hatutaweza kupata suluhisho bila mazungumzo. Kane oloso Mombasa, Betty koni en ayanga ni oganda mathoth medo mana hinyore kaluwore gi midhieche mantiere e pacho ka ma pok orakruok godo kaka owinjore. Kila watoto wetu wakitoka wakienda barabarani wanawawa, lakini kama kuna mazungumzo watoto wetu watawawa mpaka lini? Mara amekuwa kidnapped, mara mtu amekuwa tortured, mara nini. Sisi kama CSOs pia tunapata shida saa hizi kufanya kazi, hata kusungumuza. Unasungumuza ukiangalia ni nani anakusikia. Ukisungumuza ukitoa sauti usiku hautapatikana, na hatutaki kuona kitu kama hii ikiendelea kwa Kenya yetu. Tunataka mazungumzo. En wach mane osir lwedo gi Suba Churchill motelo ne riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni Kenya National Civil Society Center ma bende koni piny owacho onego kuong non gimomiyo twak ma kamago osebedo ka buogo e kinde mokalo. Truth, Justice and Reconciliation, Ndung'u Land Report, masuala ya BBI, Building Bridges Initiative. Mazungumzo haya hayakufaulu kwa sababu haikupata uungwaji mkono na taifa kwa jumla. Kwa hivyo tunasema ikiwa tutafaulu wakati huu katika mazungumzo ambayo yamependekezwa, inastahili tuhakikishe kwamba kila mtu awe mshiriki wa kisiasa, awe mshiriki wa mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini na madhehebu mbalimbali, wote waunge mkono mazungumzo hayo. Janet Molo en apisa e riwruok midendo ni Pwani GBV Network. Tunastahili kuhakikisha kuwa tufatilizie yale ambayo yalishaungwa mkono hapo mbeleni, na tuweze kuangalia kila hatua ama kila jambo ambalo lilitolewa ambalo linafaa kujadiliwa limefuatiliziwa, na tukuwe na kikundi ama committee ambayo inaweza tusaidia kuhakikisha mambo hayo yameweza kufuatiliziwa, yameweza kutekelezwa ipasavyo, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia tunapokuwa na majadiliano, tuwe na jambo ambalo tunaweza sema kuwa swala hili tulilizungumzia na hili limeweza kutendeka, hili bado tunafuatiliziwa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko.